Nekoromo ikoroangi mago mag siasa kabende jochung' opogore medo sundo jo Kenya mondo mikoro biogone giombulu yiero no mabiro. Wadhi nyake masawa mar Kenya kama jalala komten piny Kenya giotiko mar UDA William Ruto no telo ne kweth mar Kenya Kwanza kisera mar Ombule County Manyeri. Ruto nyiso jodak makono mondo bio wuog oko maneno nigi goyo mbulu chieng' yiero. Ruto manoten gi jotelo moko mag Kenya Kwanza mawuok masawa mar Kenya okwayo jopiny mondo onyakue motelo kinde kata mana bang' yiero majuma manyien kabendo jiwo jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mondo bio chiw telo ne jal ma jopiny oyiero. Jod bura ma Kiharu Ndini Nyoro kata kamano golo kone piny owacho mondo ni jopiny oyudo mokuon moromo kendo enengo moyweyo kaka ne oselande. For the first time in the history of wakiwemo watu 1,150 wa hapa Nyeri. Ya ine kwa Mukabi na ya tano kwa nani? Ya tano ni kwa nani? Tarehe 9 mwezi wa 5 mwezi wa 8 wa Kenya wameamua rais na viongozi wa taifa letu la Kenya tayari. So mimi nataka niwaombe, mimi nawaomba kwa heshima wa Kenya wote mahali popote walipo wakubali tuwe na uchaguzi wa huru, haki na amani. Musikubali kuchochewa na mtu yeyote. Munauga ya 100. Mimi ningetaka niulize rais wetu kwa heshima sana. Ile uga ulitangaza ya shilingi 100 bado haijafikia hawa wa Kenya. Na wakiuziwa hiyo unga, mtu asiambiwe ananunua kilo 1 ama 2. Kama uko na familia kubwa, unapewa unga 12. Unapewa ile unga inatosana na familia yako.